Nyakwaromogi en tarik 16 dwe mar abich higa ma 2024 odiechieng' makare mabende mathoth timore pacho kae to kod pinje ma oko winjruok makoni kod kocha ma oketie kogno ng'anyo madhi nyime mag jopuonje mago mag skunde sekondar madundo mago junior sekondar e kind mamoko mathoth. Wantiere kod mathoth to magi weche ma omiyo pek. We have agreed. They are consolidating that point of ensuring the prosperity of our people. We are committed to implementing all our obligations in order to reap their full benefits. Piny owacho mar Kenya gi Uganda gikone owinjore mar tego ohala e kindgi kendo neno ni piny Uganda wauta kokalo e piny Kenya. Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odok ne okang' mar apise dwaro silings bilion 1.2 mar kongo kendo bero apisi mare. Nyaka nowa skul kony moro amora ma sirikal osemiyowa onge, wan kanyo, waling kanyo, wan kod chandruok mang'eny. Familia mane odar e skunde mane oketi kaka kuonde reso jogo ma piula ne oriembo karachuonyo ywak. Jwangi gi piny owacho nyaka nyocha gichak jot e kanisni. Nyakwaromogi nena ka intiere kanye Kenya kata ka intiere oko ma piny Kenya wagoko ni mbaka ka otude namba mar 360 kokalo e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Jogo mantiere kod Citizen Digital e simbigi mag ong'we yamo bende warwaki ni machiegni mondo mi iyud weche manyien mago monon modo kendo olu e yo makare. Nyalo go koda mbaka kuonde mase yangu nigo nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed koda chakruok nyaka giko. Ka wachako en piny Kenya kod Uganda gikone ochopo winjruok machungo ywaruok mosebede kindgi kuom thuolo malach kotenore gi ohala mar mauta mayande iwaro gi piny no kokalo e dhowath ma Kenya. Romo ma jatend Uganda Yoweri Museveni kod jatend piny Kenya William Ruto kelo lemo mar neno ni Uganda udhi nyime gi omo mauta kokalo e Kenya kod bende neno ni chenro mag gero ndach reru manyasani SGR omed chwal nyaka e pinyno. The tripartite agreement on the importation and transit of refined petroleum products through Kenya to Uganda, whose signing we've just witnessed, enables Uganda National Oil Company Limited to import refined product commodities directly from producers in different jurisdictions, thus bringing to an end the challenges faced by the sector in Uganda. All the issues around rice and juice and furniture and eggs and chicken and sugar and all the other issues are now resolved. We have also agreed that we will now explore jointly the extension of the pipeline from Eldoret to Kampala. And as you can see in Africa, we have got so many problems. The collapse of state authority in so many countries. I was telling His Excellency that even as recently as 2013, 68% of the Ugandans were outside the money economy, in what they call subsistence economy, just growing food, eating and drinking alcohol, no earning money, and they are not bothered. So, in our analysis, we said no. We must create prosperity in the modern way by everybody joining the money economy. Said Africa needs to organize
the market of Africa, to integrate it. The fragmented market of Africa will not help us. Kadhi nyime jalup jakom Edwin Bura mar UDA Hassan Omar oseo paro ma jalup jaten piny Kenya Rigathi Gachagua ewi paro mar doro ni piny owacho chwal pok mag omenda kor gwenge kaluwore gi kwan dhano mane alworano. E parono mar Rigathi dendo ni one man one shilling, Omar koni kodek nyayo kweda mag dhoudi e pacho ka kendo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. Olero ni pok maromre mosebedi kichwalo e gwenge mopogore opogore pacho ka osemiyo gwenge mamoko mayande othirno oyudo lokruok maduong' korka weche mag dongruok. Omar ne lose romo mane gi bago mar walo jogo mabiro laro kombe mopogore opogore kod otiku ma UDA e yiero mag duond burano michan tim dwe mar auchiel. Uwakilishi kulingana na kila sehemu ambapo kiongozi pia tafadhali dadangu Mboto huu ni kuleta vurugu na migawanyiko katika hii mambo ya one shilling, one man one shilling, one vote one shilling. Achana nayo. Hiyo itatuletea uhasama mkubwa sana ndani ya hii Kenya. Ajua ukitaka kuhesabu watu pia na one shilling, hizi wengine wako na karibu 20 million votes. Lakini nchi inaishi ina kitu inaitwa constitutional arrangement. Sisi ndio tulitetea hii katiba kuleta usawa wa kijamii, social justice. Yule aliyokuwa kingi zamani sasa amwachie mwenzake na yeye pia apate. Hawa watu wamedhulumika miaka mingi. Kama mtoto wako ameishi vizuri, mtakia wa mwenzako pia mazuri. Jamii zetu kwa idadi kubwa hawana infrastructure, hawakwenda mashule. Sasa hivi wamepata fursa ya kila mtu kupelekwa shule alipewe fees full complement. Iko shida gani? Wakati rais ama makamu wa rais anataka kusema kitu, atushauri sisi pia tunawakilisha hizi jamii. Jopuonj mag skunde sekondar ma Dundo mago junior sekondar onyono katiende gi neo gibidok e tich nyaka piny owacho biwinji ywakgi kendo ndiko gi e yo mongirore. E ng'anyo margi kawuono e boma ma Nairobi ka gimakore kod moko kuom jotend riwruok mag jopuonj KUPPET. Jopuonj ono ba ng'anyo nyaka e od bura mar Senate kama ne gichiwo e dwaro margi kendo miyo Senate seche 72 mondo chiwnegi duoko. Jopuonjgo bende okwedo dwaro mar TSC mondo gidog e tich ka giwacho ni doho nosegolo chik ni ng'ata ma puonjo sani e skunde mag junior secondary nego ndiki kendo mano dhi ataro mar chik. Ng'anyo mar jopuonj mag JSS obedo katimore e gwenge mopogore opogore pacho ka kuom thuolo malach sani. Ng'anyo kawuono bagi boma ma Nairobi kod mano ma Siaya. Ng'anyo ma Nairobi ne ochakore tesend yengo nyamburko ma Green Park nyaka e od bura mar Senate kama jopuonj otere kwayo margi. Jopuonj osingo ni gibidok e tich nyaka sirikal bindigi tich e yo mongirore. Koro wawacho matek kabisa ni nyaka TSC chulwa pesa wa magin got kendo nyaka giconfirm jopuonjegi under permanent and pensionable. Kama nok otimore ok wadhi e klas. Jopuonj wak ni osara michiwonegi kaka jopuonj mantiere tiegruok kata interns tin kendo ok nyal miyo gidag ngima makare kaka jopuonj mamoko. 17,000 is not enough. We have people with families. We have people who are single mothers out there struggling, and then they have to split the 17,000 to cater for their kids, to cater for their parents at home, to cater for their rent. So it is very, very difficult. Medegi seo akwede ndiko jopuonj ka giwacho ni josiasa hinyo wuotho kod obok mag tich e rombe siasa ma ok oluwo chenro makare mar ndiko jopuonj. Graduates of 2022, graduates of 2023 are in class, whereas we have 2015 graduates who are out here as interns. And it is very wrong because we don't understand what happened to queuing in the commission, because there is supposed to be a queue where every year of graduation appreciates. So when the MPs are given this mandate to dish out letters, to play the role that is supposed to be played by the commission, it is very wrong to us. Komachielo ng'anyo notedore e boma ma Siaya ka jopuonj nyiso jonyuol ni kik gibed gi geno kalore ni onge gimoro amora masani jopuonjre somo e skunde. Duol mochung' ne ndiko jopuonj nyocho wuok oko tarik 14 ka wachonwa ni wadog e tich wami doho luor. Luor wamiyo doho nikech doho nowacho ni internship en illegal. Koro ok wanyal engage in gima illegal. Wan jok moluoro chike mag piny Kenya ka. Japuonj mar internship kaponi otuo
onge bima mora mora manyalo timre nade manyalo chungne e tuone no. And wase lalo jopuonje moko nikech nok nyal thiedhgi. Kaka yo mar nyisa chiel riwruok mar jopuonj KUPPET osingo chung kamoro achiel kod jopuonj mag JSS ka gisundo TSC mondo miyo ket chenro mar ndiko jopuonj. Ni jopuonj mag JSS inyalo chul 17,000 mondo migirit nyithindwa. En gima lit kabisa. Koro kwa sirkal ni kagin serious kod somo mar nyithindwa to gi confirm jogi mondo miyo ndiki. TSC, Teacher Service Commission, ought to have aligned the employment of these teachers properly with the code of regulations. And to confirm that, the pronouncement for employment was done by the government through His Excellency, but the employing agent is Teacher Service Commission. Chieng' Jumani, Teacher Service Commission nogolo ote mondo jopuonjgi odogie tich wach ma jopuonj okwedo ka giwacho ni mano dhi ataro mar chik doho mano wito oko ndiko jopuonj e yor orak. The court did not rule out that internship is not illegal. What we are riding on currently is the fact that internship is illegal, and therefore we don't want to participate in an illegality. That is why we are on the street. It was a misinterpretation, and yesterday they filed an appeal with the Court of Appeal. And in the file, they acknowledged that they were not given any stay orders. And now they are seeking stay orders from the Court of Appeal. Jopuonjre mag junior secondary pod biro bedo maonge jopuonje class kaluwore jopuonj onyono kar tiendgi ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' sirikal winj ywakgi kendo ndikgi e yo mongirore. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Simfros kuom report machal kamano en gino meobolo machiegni kaluwore kod ng'anyo madhi nyime kuonde mopogore opogore e pacho ka. Familia mane odare skunde mane oketi kaka kuonde reso jogo mapiyo ula ne odare miechgi e alwora mar wang' chieng' e kar chieng' bura ma Karachuonyo. Masani jote kanisa golo ywak ni piny owacho jwang'ogi nyaka ne gidar ka gidhi e skundego. Jafwambo marwa Alia Beach miyowa ler mar wachno. Ndalo abich nyaka dar familia mano jote skunde ma opogore e kar chud bura ma Karachuonyo mane ulo dare mieregi ka itero gi kanise mani alwora no. Oganda gi ywak ni ojwangi kendo gineno matek e kanise ma gi jotego. Kanisa Dwen Makubuya en achiel kuom kanise ma familia mathoth jote. Dirod kanisa ni ka nindo mag mine ka achiel kod nyithindgi kendo kae moko pedho piny pere mag nindo ka moko to pedho piny ongede mag ninde ka kombe mag jodolo bende mag itwe nede mag geng'o suna kendo gi ywak ni choromogi nyaka ne tergi e kanise go. Koro ndalo ang'wen nyaka sani wan kod sida konyruok watin gimwanya jamonge to wan kod nyithindo matindo kata nyithindwa modhi skul kaduogo to ni kod pek nikech gimwa nyalo chamo onge nyaka ne wa skul kony mora mora ma sirikal osemiyo wa onge wan kanyo waling kanyo wan kod chandruok mang'eny. Koro wan mana kod kwayo sirikal ni ka nitiere gimora mora ma ginyalo miyo wago kaka wan jomo jote e kanisni ka mondo gimiwa. Diri jo Red Cross nokelonwa gik moko mwaninde kaka mkeka tandarua wachielo gokinyi utieno wadanjo gi mkeka wayo kaka wanyalo ninda suna nyithindo tuwen athunga gi yoma gi kor mapong' mag kaka nyithindo nyalo konyo wakwako ni kuyie uketi madari chimo kaka gikonye kata ko piny to kini ko miere chamo kenya ulo mo pe kama kwende uto gi podo timo pi ma oteba mwande very maber kaka ndile kuro gima wago katwani ndio hiyo wayude konyruok kama wacho ni ngima mafamilia ke kodago e kanise oklo pim gi skunde mane ugo chulo le chino mag somo kendo joma displaced ni gichandruok che jomoko koso inde koro chunowa ni nyaka wagolgi mondo wang'ondgi gidhi e kanisni mamoko kata e center machiegni ma wanka jowaga inche gin joma timo weche mag pur abge duto ma inche pio dhego nyithindo biro dhi skul rok nyalo bedo matek omiyo sani gin gi chandruok e weche mag konyruok gi chiemo nyithindo kwa skul nyaka koro ngima gi
kane gidhi dala ginya yudo gimoro ma gichamo dala koro onge nikech koro gidogi ka gimanyo gima ginyalo konyore go kuom gimorgi kanisi kuonde ma koro makile conference ma kanise mage en achiel kuom kanise ma koro familia go eko yude konyruok ne ochopo mar neno oganda go kendo chiwo negi chiemb kony kod mwandu moko ma ginyalo tiyogo e kanise go nyale conference pastor Benson ogo pek ma koro familia go eko ne koro kale kana okwayo sirikal mondo omany kaka wachula alworano onge kata mattress wabiro kod assorted items samoro ok nyal bedo ni nyalo konyoge malach ahinya to kamo mako to bende walemo ne sirikal marwa mar Homa Bay County kaachiel kod loch nanga marwa at national level ne a lasting solution Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jopuonjre maromo 2,200 masome skul primar ma Ngenya mayudore e kar chung' bura ma Naivasha pok odok e skul nyaka sani. Skul no Josephat Luru wuok e gwenge ma oyudo midhiero mbele mokalo. Jopuonjre no skul bug ne weche mag somo e skul nyaka sani. Skul no bende oyango dang'ni mar paro osefwenyore kuom jopuonjre go moloyo to mago mane okwa kod masira mar pioula. Ne okwayo sirikal mondo mi oket lakteche makonyo jogo manigi dang'ni mar paro mondo oriwre kanyachiel gi jopuonjre mar mondo mi giket ayanga weche mag tuo mar jopuonjre go. Wanafunzi wetu walikuwa wote kutoka chekechea mpaka grade ya 8 walikuwa 356, lakini wakati hili janga wanafunzi wengi hawaweza kurudi shuleni. Wale hawajafika 1,000, jana walikuwa wamefika 800. Kwa hivyo ni watoto wengi hawajarudi shuleni. Hatukuwa na shule zilikuwa ziliathirika in terms of infrastructure. Kuna shule ambazo hapo ndio tulihamishia wapo, na ni shule ambayo ni Ngea Secondary, Ngea Kangaos na Ngea Primary. Maana tulichukua jiko la shule la msingi, hapo ndio tulikuwa tunapikia wale waathiriwa, na tukachukua ile shule ya sekondari, hapo ndio tulikuwa tumehost wale waathiriwa. Watoto bado hawajarudi shule sababu kila kitu ilikuwa imebebwa na maji, kuanzia uniform, vitabu, vyombo ya kupikia na bado zote. Kwa regulation mag jaten Kenya Rigathi Gachagua odokeno kang mar Muslims achiel nukta achiel ariyo mar kongo kendo loso maber apisi mare manie chuny boma mano Karen kod Mombasa kanyakla kod ng'iewo nyamburko manyien kokalo ote ma ochiw gi jata tudruok mar apis Gachagua apis majalo kete osejwang' kuom higni ma ok tin har kod abich kendo gino machuno ni mondo gikwong milion 3 mar mano mar Harambee Annex, Karen kod Mombasa. Report manyocho chwal manyo pedi kod od bura manyoro gi apisas mawuok e apisi mag Gachagua. Nyolero ni shillings milion 464 dwarore ne kongo apisi mar Harambee Annex. Ujende los kod apisi mar Karen ka milion 500 kendo kongo gi yedhe mameroji. Kwa mogigili pot mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to kod omenda mar milion 1.2 mar mano ma Annex Karen to kod Mombasa kaachiel kod emochugo weche manyien bende kare ma okwongo kata kamano kik idhi mabor kare mar ariyo.
nyathini doko winja to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limit with an expected lifespan of over years. Offer delivery online or call 779 000 to get your PowerTank. Fill and chill with PowerTank. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Skiza chapa, ushinde. Jina naitwa Elizabeth Werimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo star 487 star 3 # nikaambiwa nichague nyimbo moja na nikachagua, nikapigiwa simu ushindi wa 50k. Nilidhania si ukweli, kumbe ni ukweli mtupu. Skiza chapa ni ukweli, naweza ambiwa watu wa Githurai wacheze ili washinde. Skiza chapa, skiza chapa. Nairobi Ogwetao kaluwere kod mano magiwacho ni Otao County Nairobi Eyomoko. Jokinde ticho ganda mane obago ng'amule boma kae lero ni Sakaja osebedo ka podho ude boma kae Eyomoko. Ni giset county kumbe banda tok chike yuak na PC kod bura mamalo county county nyuma bunge Suru mano Alvin Alando manja komar kamati muchung'ne chendo mag dongruok e boma. Enough is enough. We are demanding the corruption in the city hall comes to an end. Those who are issuing permits need to know who they are so that they can be held personally liable. And most importantly, as the residents of Nairobi, we are calling out and calling upon Governor Sakaja to be present. We're here now, waiting for him. We have a river to be one side of the river that has what they are calling Gigi or informal settlements, but the side that has nyumba za wenye wako na pesa or what you can middle class or factories, are left the house has been informal settlements, the river. So even the reaction to that was duto mapacho ka kaka jidit moni lero picho patamalo prauchiel kuna ngwen ide komonyuol kwan masa tamalo abich kod abiriyo. Kendo jolony weche mag thieth pod medo yango yore mamoko mag komo nyuol manego medo mapiyo. Makawuono sirkand piny Ingresa ogolo sir mar yedhe mag komo nyuol malony mage ni ma kendo miyo nyalo chwore kende en owuon jolony gima
thieth oyud stima yedhe gi bende. Ripod piny owacho yango ni piny Kenya ni chieng' gi atamalo 14 chopo kare dwaro mar tiyo gi yedhe mag komo nyuol. Nyaka sani atamalo mar mine matiyo kod yedhe mag komo nyuol en 57 ka piny owacho to geto mede nyaka atamalo 64 kochopo higa mar 2030. The impact of I-40 is profound and far-reaching. By averting unintended pregnancies, which are under about of nearly 40,000, maternal nearly 112, and unsafe of more than 12,000 cases. We are not only studying the health and well-being for women, but also studying Kata matiyo gi yedhe mag komo nyuol medo kaluwore gi higni ma okalo ka komo nyuol pokeo The UK remains a leader on family planning. We believe globally women need to have choice. As a mother, as a woman, we want to decide to have children and at the national level actually does not show where the problems are. So while yes, congratulations again, we need also to be aware that there are parts that actually are lagging behind. Judith Omondi, Ramogi TV. Jolonyo weche mag chiemo makare koro geto tiyo machiegni kanise kod telo mag gwenge ekeo kendo puonjo bero weche chiemo kaachiel kuom nao maneno ni giduoko chien tuoche kod midhiero gi nok mar chiemo. Ka gitwak yute fwambo jolony mag chiemo makare e counties mag Nandi kod Kisumu. Jolony go bende nyakla migepe maok mag piny owacho kaachiel gi sectors mamoko ni giduoko piny nok chiemo makare ahinya e kwekwe. We come in to assist and ensure that all these children who are found in our hospitals who are malnourished are taken care of. And how do we take care of? We use our community health promoter and realize as government is really investing in these community health promoters to ensure that its agenda of is met. If that is done, this thing of malnutrition will have children who are not in school because malnutrition is also a hindrance when it comes to good performance in school. Takwimu zimetuonyesha kwamba 22% familia ambazo hawajasoma. Kwa hiyo imeza watoto wetu waendelee kusoma, kuenda shule, wakae shuleni, kwa tumekabiliana hiyo changamoto ya utamuno. Malnutrition levels will go down. Eventually will be eradicated when everyone is playing their part and everyone is playing their part and getting involved. Ndege mar Boeing 737 Max ma sokod mar Boeing America mar ne kambino kumgi magwa pero ka ogitim tich mar loso ndeke go rang'iny masira go mama Malaysia mega maganda par America maganda par aganda mar 340 bitonge magi migawo ma ochung' ratiro piny America yango ni kit ndege no ne okolosi kendo gengo masira kinde mana masira go timbe maro $2 billion kwa mondo wito ken banko mamwili kaka mana migawo to ma department of America korosie kendo golo chik kambi chiu duoko kuom ma ni godo kapok tarik 10 mar ama biropo bende bende peto chuma tek agidwaro
machiegni mesa mar ohala migao mar rech e kaunti ma Migori chenro mar pidho rech e yewni mane okuny chon to jwang' kaka yo mar medo kwan rech e kaunti mar ma Migori. Jojwang' lero jopiny osebedo Ripot owuok migado mar pith e kaunti ma Migori ni kwan mag rech ma imako e Nandule kod mago ma ipidho pod ni piny ka ipimo kod kwan rech ma ichamo e kaunti ma Migori. Kama kod adek mani imako e Nandule e kaunti ma Migori ne ogolo rech maromo gram kan wan mathoth mag familia ok nyal chamo rech nikech nengo malo. Sani kaka ne oda nanyalo wacho ni anyalo chame diriyo to kanyalo afforde rech mujlach ne kidhi ni mwenye rech chido wan chunyi wande na nyaka rech achiel mar ngege adit iuso e mena siling kod prapi kod 400 e kaunti ma Migori kuom pogoro mane ni kaunti Migori rech moro nam rach gadier nikech jonam lupo gi tonde matindo tindo wanego nyaka nyithi rech. Nyithi rech onge kaka rech nyalo chako nikech orere nyithinde takao ikaw madongo ka higa mar mano unga achiel mare ema sani chiwo ang'wen te. Keny makore wacho ni odong' malong'o en keny achiel mano chiwo leda. Okawo jokomiti otimre mondo ging'e ginyalo manage better. Apisa maduong' e migawo mar pith rech e kaunti Migori Jochola Wamlupo mane omiyo ungago mag pith rech kaka ne gikwayo oserem tiyo kodgi makare. Keny en gini bedo maintain pile idhi ng'eyo kaka pako goye kama diwuore orido kama gin kaka noket keny ni kanya apaka kidhi owuoyo keny rech manomiyo oina te owuoyo. Some officials are under investigation wendo keny gikawo giuso behind our back. E okang' mar medo kwan rech e kaunti ma Migori, piny owacho mar kaunti ma Migori sani dhi nyime kod pidho rech e yewni mane okuny chon. Wadwaro is stop gi rech marom it's about 50,000 makes sense ka in rech na mantie kod kuonde mag pidho rech kata ponds. Nok mar masinde ige kano rech ka osemaki mondo koro kik gikethre kod onge mar chiwo malong'o gin achiel kuom gigo mathiro pith mag rech e county government. Wadwaro cold storages ochakore Isebania, Migori ka Uriri, Awendo gi Rongo. Wadwa chako e main highway makoro in ng'ama ogolo rech ne facility ni nitiere gi baraf ma rech nyalo kete ma rech nyalo bedo makinde migawo mar kaunti ma Migori giko higa ma inalo ni mitiro mar momedna ma oweyo kata bando mag rech koro kethore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotelo ma pacho ka okawo chung' mopogore opogore kod paro mar chik manyien mano mar higa mar 2024 ewi kembe mag go punda. Senta ma Nairobi Edwin Sifuna seyo paro makamano. Ondero ni ng'at machano chako kambi mar kachulo omenda ma shillings milion 200 kowacho ni chikni didino ne joket mwandu matindo ma pacho kendo keto sekta mar goyo punda e lwet jomoko kende. Kata kamano neno paro kaka
Achiel kuom ywak ewi chik mar omenda ariyo gi 25 ewi osuru ma piny owacho jugo kowuok e atamalo 10.5. And this particular finance bill, 2024, is proposing to enhance that to even 20%. That if you place a stake on of 100 shillings on Arsenal losing, which always happens, they take 20 shillings from you. And it is what is killing business in this country. Kembe magoyo punda bedhe machielo mar Senate kod paro mar chik mar 2024 kembe magoyo punda kaluwore gi paro mar chik ma kamano ng'ata machano register kambi mar goyo punda biro keto e wach ma kamano osenyuolo paro mathoth e kind weg kembe magoyo punda e pacho kae maneno okang' ma kamano kaka dino rango joketo ma pacho kae e twak mare kod Ramogi TV. Jobura mathoth e Senate Aaron Cheriot osiro paro ma kamano kaka yo mar loro dhoot ni joket mwandu macheke bedo kala they want to reduce the minimum capital requirement, the deposit you're supposed to make as an open before you're granted the license. I think they want to reduce it from the bill proposed 200 million Kenya shillings and to put it at 20 million Kenya shillings. They say they want to encourage local investors, that many local investors don't have that kind of money. Kalure kod Aaron Cheriot, sekta mar goyo punda en sekta manyalo keto piny moro amora e bugo ka ok ong'iye malong'o ka yo mar rito pesa mag jopiny matugo tuke makamago. I disagree with the committee because you know the history of this industry. Many Kenyans have been swindled of their hard-earned money by gambling companies that did not have, that government had not provided the necessary motivation for them to remain in the business. If you make this business open for everyone to participate in it, what stops a crook from setting up shop, collecting funds from Kenyans who think that they are betting, and disappearing with it? Wache makamano okwed kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna ma okawo chung'ni ma en chenro mar sirikal mar loro ne kembe magoyo punda matindo ma pacho kae kendo weyo pap e lwet joket mwandu ma ok e pinje ma oko. When it comes to the enhancement of the operating capital, it is meant to lock out even startups and local firms from participating in this business. Because if you set a figure of 200 million shillings as your operating capital before you set up an online gambling operation, it is going to lock out a lot of local businesses, a lot of startups, a lot of young people who would have wanted to participate. Sifuna lero ni ponono ne chik makamano okete chik kembe magoyo punda dhi bano piendegi e pacho kae kendo dhi e pinje mag libamba. And I've spoken to many companies who are involved in this business, that in fact for them they don't care what we do with that gambling bill in the Senate. That because they are aware or they know that by the end of this financial year, when the new taxes kick in, all of them are going to fold and leave this country, and they're going to operate in other jurisdictions where the environment is a bit more, comfortable for them. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Dial *487*3# to get this song. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives
turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke usiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go mar chieng' moro idwa bet, idwa ni ohandi no chal kama. In iwuon iriembe mineni gigo chopo.